Machiegni kendo nyakor Mgajwang' en okinyi neri maber ma wamosi ni oyawore kamoro amora ma intie. Yes. Good morning, wageno ni iru maber nyakor Mgajwang'. Brenda koth oselal kendo. Koth ochako lal kendo. Koth och- Oh, last week nyocha ober. Uh-huh. Eh, sani to themba themba nyoro noomo ka gima odwa nochwe. Be nyoro odhiambo yamo moro ne ofuto. Ya yamo nofuto koth moro ne temo kanyo ka gima ochwe. Mhm. Chako kala kala modhi adhiya kamano. Ne oyudi e apisi kaka noyudi e ot. Noyuda kasedhi ot. Eh eh mara nyo ofuto. Ya. Kelo koyo moro kanyo mang'ich. In the evening, kar- godhiambo. Kar godhiambo. Mhm. Ka piny koro chomo kanyo saa achiel. Mm. Mochwe nolalnwa gi stima kama ne adake. Anyway, noduogo. Huh? Ochwe odhinwa gi stima. Alot ing'e gima mora. Mm. Kaka i console yourself. Anyway, noduogo. Ok nodhi forever. Ok odhi forever. No, me where I stay it rarely goes. Mm. Eh, ntiega. Nentiega. E mana ka kineno dhi Mm. to be tek. Just as nasedak e gwenge moko, gweng' mo akia naluong nying akia nawe aweya, town moro, boma moro matin Luo. mana e Homa Bay ka. Iluor Sofia. Ma kineno anena ka yamo oloko Sofia koso? to stima. Mm in Homa Bay County. Oh, Not not, Homa not Bay town. town. Homa Bay County. Oh. Kama nyocha adake. Ah. Iwinjo ni ka giwinjo nyaya much much. Joka onego bede achiel kachiel, twak machiel kachiel gi Opiyo Wandayi. Because Oh. I really don't know what is happening in that town. Mhm. You can wake up in the morning and maybe for like 2 weeks. But stima you bro- can help those guys. stima Ang'o bro- moni wacho negi ni stima bro gweng' bedo miluongo ni Suba North, Suba South. Oyugis. Koyugi malo ka. Koyugi malo ka. Boma maler ni. Wach lal mar stima Koyugi, I'm telling you, Mhm. de dhieri kayiem nono. Yawa. Stima lal Koyugi. Buta goshe ka. Ndalo moketo ni stima lal saa 12:30 e wang'e to duogo saa 5 mar otieno. It will happen for like 2 weeks ka en kamano, even for a month. To joma timo ohala koro timo nang'o? Yeah, even anena kaka itimore. Timo kamano each and every day. Joma nigi mwandu e fridge. And imagine, in the evening, ma ji dwaro stima on the streets moloyo sate. Exactly. Sama ji dwaro stima kabisa. Because of a thousand streets. Joma ya Oyugis will tell you I'm telling the truth. Okay? My first time to go to Oyugis na gino nobedo na challenge maduong' sana. Simu ok inyal chajo. Nyal charge idak ni in off sate une mudho. Yawa stima nolal Koyugi koni. Candles ok rum godo e ot kionge sola. Mos mos uru jo Oyugis. Wageno ni uru maber kata kamano jo Oyugis okinyi ne maket kod maendi Homa Bay County wageno ni uru maber asego kanyada asego ridore ang'o e olo E olo. asego ridore e olo Eh, jo Homa Bay ang'e ni sani koro mor. Kachang'o nikech gibedo gi new deputy kamano Eh, Ah, ah. Migosi Denish ing'e Denish giseyudo ma wang'e ler. What do you mean? Mingi ni deputy governor, we hope ni en koro wang'e ler. Nowacho ni moro cha ne wang'o lit. No, those guys look the same. But that's what the governor said. Asewinjo ka ayudo that joke all over then, Eh, but I didn't understand the joke. Whether it was a joke or a reality, it was a reality. The governor said. ni Oyugi wuon Ochieng' Wang'e nolil. koro nomone tich. I don't know. You see, these are our leaders. Akia kuma yany ni sani doche serious sama wachomo siasa ka to be siasa no kane pok wamake motegno ahinya but adwa nyisi ni ayany ni oko ka jotelo yanyore. Konyowa gang'o? Gima konyowa go onge. Midhiere ma wakale koni koda kocha to gi to gidich ka giyanyore gidwa Pano koni. onego wa style up. Okay, kind of politics ma we are playing. Itiyo gi dholuo moro kanyo nonego wamachua. Eh, Eh, wacha wachak motegno. ok na an mana wacho adier. Wacha wachak motegno. An mana wache? Mm. Ah, mano kan. Mano kin Ihangona. jotelo onego wagi Gi gine gi ywa Eh, socks. kabisa. Socks gi ywa malo kabisa. Pull up your socks. Pull up your socks, leaders. Pull up, pull up. Mind your words. Mind your hey. Gimiwacho ni binya wache e mele maro. Yawa. Iwacho ni Matiang'i nowacho nang'o? Wacho ni chiruto ok pidhe. That's true anyway. That's a fact. But we know. Why did you have to remind us? Kata bed ni it jatend piny owacho be chal kaka ipimo no. Eh. But that we also know. But we don't need to remind us in the public. Eh? And we also know ni my friend Matiang'i and myself we are also Yes, growing. yes. But you we know. Hmm? Issue based politics ema bro konyowa. Wagoro siasa go eko ma nitie kod agenda. Exactly. Eh, then jatend piny owacho osebedo ka yanyo jogi by the way. Ok nyore mokwongo. Hawana akili. Akili ya kufanya hii. Ah, hawawezi fanya hii. Ndio hawana akili. Ubongo yao imechakaa. Eh. Koro Nyoro be nochako wacho ni jogo gionge gi Knowledge like kena kete nang'o gionge gi knowledge mano e dholuo maber manyalo kete godo. Gionge gi knowledge about issue mar Nairobi hospital cha. Like Yes, hawana like, akili, just someone rubbishing you up like you don't know, like, you don't Nonsense. Have knowledge. You are nonsense. You are clueless. So actually they are clueless. when It's when like, President what William is- Ruto ne kawo Riggy G kabedo deputy ne, ndalogo to ne en clueful. Ndalogo Riggy G ne riek. To oyudo fuwo e camp mar Ruto kaka. Ofwenyo mana machiegni ni. Daily Nation nitie mokwongo wacho ni gloves are off. Yes. Gloves mimako go weche kani koro oselwar. Oselwar e piny. Rachungi mag dhok godo bwongo osewit oko e weche mag siasa. Fight back. Critics accuses president of misrule, but he argues it is an what? An unfair assessment. Jogo eko mapingo jatend piny owacho Migosi William Ruto sani to koro osewuok oko kendo oseye kuom tayo oganda jo Kenya e yo mobam. Kata kamano Ruto owuon to duoko kowacho ni aa nonro mutimono ema obam. An sawa. Gin ema gin clueless. President William Ruto Fake yesterday responded to the blistering attack by his rivals with an unprecedented tirade that essentially accused some of heinous crimes, including murder, as the warring factions descended into an ugly slap test in the lead up to next year's general election, in which the incumbent is seeking re-election. Manyiso ni oboke ni lero kaka nyoro odiochieng' manyoro jotelo gi nobare opilre weche moko molil maricho richo ka bende moko kuomgi ne accuse jomoko kuom ne nego ne repo kendo nego jothin nyathi owadgi. Yes. Wacho kanyo ni Yawa. Rigathi Gachagua nomiyo nyadendi moro ich, nyadendi miluongo ni Maureen. Nyathino mos nyathi owadgi kendo Kaeto onego. Onego. To en e jatend piny owacho osetime ang'o? Nyaka nong'e wachni. Ma en wach ma it's not Very sensitive. It's not my first time mawinjo wachni. So nyiso ni ka Ruto wache E public. Owache public, nyiso ni en gadiera moro. I don't know what really happened to Ruto yesterday. He was very bitter. Samoro bodyguard nokorite Ai, maber. Ruto was very bitter nyoro. Eh? Pok nodwoko ga mabitter kama. Owacho ni ndugu cha no onindo kod nyathi owadgi kendo mo onego after that. So unfortunate. Ite mar ariyo, Brenda. Ite mar ariyo, report shows most counties depend on fees from the sick. Tiende nang'o? At least 34 counties depend on individuals falling sick to ramp up their local revenue. A new report by the Controller of Budget CBO shows the report by the Controller of Budget for the first half of the financial year ending June 30th has revealed a worrying over reliance by county governments on revenue from hospital fees, which account for almost 50% of on-source revenue. Ano tipo kanyo mar control of budget mikai Margaret Nyakang'o. Nowacho ni koro governors kata 10 counties rito ni mondo ibed matuo kato kidhi e osiptal to pesa migolo e osiptal cha mage pesa ma koro gitiyo godo e chenro mag dongruok. Ma nyiso ni piny owacho malo tamre oro pesa koso? Ehe. Koro girito mondo mi oganda obed matuo eka odhi ong'ad pesa go eko mag thieth. To kapo ni wach thieth buket nono, To koro counties koro rumo. Counties koro dhi ruombore piny. Ite mar adek nyakoro Mugajwang' governors job board fight hurting county senators. Hurting county senators ema wacho kamano. Rising legal disputes between some counties and their respective county public service board are coming a cause of concern for senators over the growing cost of administration, disruption and impact on service. Manyiso ni ywaruok ma sani osebedo ka dhi nyime nyakoro Mugajwang' e kind governors ma pacho kaendi kanyakla koda senators mowinjore go gi kogno sani to koro kelo wat mang'ich ng'ich e kind governors kanyakla koda senator. Report ma bende iyango ni sani koro miyo tich ok dhi nyime ne oganda jo Kenya e yo makare. Report no ero ibiro yudo e ite mar adek. Brenda ka ite no ero mar ang'wen. Ite mar ang'wen wacho kanyo ni gloves off. Ruto hurls insult at political rivals. President William Ruto yesterday unleashed a blistering attack against his political rivals during his tour of Western Kenya, setting aside his agenda-based script for for diatribe. What had been heralded as a forward-looking development tour quickly took a different turn as the president insulted and made grave accusations against his political opponents. Wach kata bura mano winjo bed ni chwale mana weche go mag dongruok nyakoro mga jwang' oboke ni ma Nation ite mar ang'wen yango ni nolokre paw bilo bayo weche go mag ayany. Hata wale wa jamaa wa opposition ajenda yao ni moja tu, William Ruto, na kama mnataka tuende hapo mimi nipo tayari. Inene? Moro iko mwingine hapa Kitale hata sijui aliachiwa kiti shamba na watoto na ndugu yake. Utaongoza nchi aje na uwezi ongoza boma yako? Enda jenga nyumba kwanza na utafute bibi, wachane na mimi. Winjo, ng'ato ero pok ogedo, onge kod ot, onyise ni weri koda. Mago e cheche mag weche ma bende jotelo koro ne bare odiochieng' manyoro kendo ne gibare makech ma gidonjo nyaka e utegi nyakoro Mgajwang'. Ripot kotenore kada penjo ma bende penjre ni gimomiyo jo Kenya ma bende kawo keregi e lweny go eko mag Russia ok nyal yudo kony kata sir moro amora. Bende nitie ite mar abich. Ite no ero mar auchiel en sigana kotenore koda nyadendi Winnie Odinga. Winnie backed for Oburu's deputy post. Sir ma bende ne osir godo nyadendi kata mikai Winnie Odinga kotenore koda dwaro mare mar manyo ogai bedo jalup ogai mar duond buche mar ODM. East African Legislature Assembly EALA member Winnie Odinga yesterday said she's ready to work with Oburu Oginga. Winnie koro yango ni oikore malich mokalo mar bano bat sati kendo tiyo kod ner mare. Ing'eni mano nergi? Ma Migosi Oburu Oginga. Lendo anko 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 ama form. Lendo mopogore opogore nitie kanyo ite mar abiriyo. Mar aboro, Brenda. Mar aboro, TSC in cash 22 over hiring of 44,000 intern teachers. The fate of 44,000 intern teachers recruited by the Teacher Service Commission, TSC, is uncertain after their employer informed Parliament that they may be terminated if the National Treasury does not allocate funds for their permanent and pensionable employment. Yawa. Maisha ni Nyocha ka Ker Ruto wacho kae ni gidhi no, ndiko jopuonj. Imiyo that story obedo nice. Iwacho ni ang'o ya? Yawa. Jopuonj go eko ma nyocha ok tiyo e tich ma kojolo kata interns mok tin ne aluf prang'wen kod ang'wen. Sani to koro tijgi no is at a stake. TSC osetimo duol mochung' ne ndiko jopuonj osetimo tijgi mar ndiko jopuonj kaka idwaro ni mondo ndik more teachers. Then koro treasurer Treasury. Pesa Otamre koro golo pesa omenda. koro otamre wuok mondo mi gibed confirmed mondo mi koro gichak yudo omenda gi. Aneno tipo kanyo mar TSC acting TSC commissioner Evelyn Mitei. Kinde mane ochopo e od bura mamalo. Mbele kanyo gin lendo go mopogore opogore. Ite mar apar. Ite mar apar, Nairobi Hospital chiefs remain defiant despite president's crackdown. In court on Monday, the office of the Director of Public Prosecution stepped out as the complainant whose report to the To the whose police. report to the police triggered the arrest of 80-year-old Dr. Job Luharuba Obwaka, Dr. Chris Bishangi, Nyamatandi. Nyamatandi, lawyer and Samson Budhu, Lawyer Samson Mbuthia Kinyanjui and Dr. Valerie Akinyi Gaya. En morwako Buibui. abuog rombe no ero. Okay. Ripot kotenore koda ywak mag lakteche gi eki ma bende wuok e kar thieth noero ma Nairobi ma bende sani wachore ni gi chenro mag tayo kar thieth noero sani koro kidek ruombre ibro somo ite mar apar kanyo. Aneno tipo kanyo ma jatend piny owacho migosi William Ruto kowacho ni nitiere chike mane osegolo modwa ni mondo mi oluw. Kata kamano jogo eko matayo kar thieth noero chal ka gima ok chomre tir, ok gimor Ok gimor godo kod kata chike matin. mane ogol koda jatend piny owacho. Ite mar 11 wan kanyo gi artisan database to boost skills and jobs. The government is establishing a national artisan database and digital platforms to connect certified professionals with employees, contractors and project developers across the country. Nitie tipo kanyo mar jodito mopogore opogore ma bende neno ni tijego eko mag lwedo okete kata opang tijego eko e yono ero makare mabiro neno ni oganda jo Kenya anya to jende ma bende tiyo tije maket kod magi otiyo gi kotenre koda dwaro ero mar chik. Ite mar 12 kod 13. Gin pach jondiko gi pach josomo. Katun ma kawuono, goro mar katun nitiere kaeri. Compensate all. Ng'ato mani that's a die. Charge sheet. Compensate Gen Zs. Compensate some. Bathe koni en compensate all. Malo kacha en compensate Gen Z. Bathe koni en compensate some. So ni kama ni mchezo tu. They are rolling the die. They are rolling the die. This ma inso ni goro mar cartoon charge sheet terrorism. Yes. Charge sheet treason. Manyiso ni wach mar chudo mag oganda manohinyre Yes. e ng'anyo samoro en gima en ena mbaka. En ena mbaka, en gimoro ma koro pod inono. Inone kata itugo kode. Actually ok ni inone. You see these people in court ne gibedo charged with terrorism, moko obedo charged with treason. Treason. Then koro the president The government is throwing a die to the court. To the court. Ni compensate gi to ok ochiw ni ng'ama bedo compensated sa. Exactly. Odiochieng' machielo chung' kowacho ni compensate gi te. Odiochieng' machielo wacho ni compensate Gen Z. Odiochieng' machielo bo wacho ni compensate some. Yes. Ok gi te. At the same time, the same government be mano donjonegi gi treason to gi terrorism e court. Exactly. Iteno ero mar 14 gin oboke eko manondik higni go eko machon. Higa mar tarik 18 odiochieng' maket kod ma kawuono dwe mar 3 higa mar 1994, Kamlesh Patni, the Kenyan businessman named in the Goldenberg scandal, is arrested by police investigating a suspected 13.2 billion forex fraud at the Central Bank of Kenya. Also arrested were Patni's brother Rohit, a manager at the now closed Exchange Bank, and former CBA governor Eliphas Riungu. Here, Patni is in court with the former Ministry of Finance Permanent Secretary Charles Mbindio. Mbindio. Gin mano kolo e history kata sigana kanyo kono mgajong gin weche go eko motenre koda weche go eko mag Goldenberg mano timre higni go eko mokalo chien. Ebo neno kanyo tipo mar migosi Mbindio mano Charles Mbindio kanyakla koda Kamlesh Patni mane weche go eko mag mibadhi omako. Oboke ma balang'o chakre kanyo Brenda. Adhi adhiya nyime nyaka ite ma mbele kanyo. Ite mar 15 gin weche go eko mag counties mopogore. Gigo eko ma bende otimre e counties wa. Wacho ni Rift Valley counties lose 1 billion to ghost workers. 1 billion yote. Wow. 8 Rift Valley counties may have collectively lost at least 1 billion to ghost workers over the past 3 years. Ite mar 15 nyakoro Mojwang' lero ni counties ma bende yudore gwenge go mag mar Okak. Sani koro wito omenda mok tin ne bilion adi Brenda? 1 billion. Bilion achiel. Higa ka higa koso dwe ka dwe? E higni 3. Kuom thuolo mar higni 3 kotenore koda ndiko tich jotije go eko ma mag Nyawawa. Exactly. Ng'ato yudo kaka ma Nyawawa, ok mag Nyawawa. Ma Nyawawa, jotije go ma Nyawawa. They are the Nyawawa. Okay. Kiwacho ni mag Nyawawa simply means ni Nyawawa owns them. Apuonji chaka dholuo yawe TV ka. Jotije ma Nyawawa. Yes. Not mag Nyawawa. Mag Africa. Ma Nyawawa. Yes. Jotije go gin e Gin Nyawawa. ma ere exactly. Homa Bay County piny kanyo wacho nang'o? Owacho ni court orders official to refund 11 million in pay dispute. Ing'e ni ng'ani ang'eyo. Exactly, amba ang'eyo Adel maber, Ottoman. Eh? Ang'eyo maber. Yawa. I wanted to call him yesterday. I said, no, mheshimiwa ako na shida. Unajua nuchunge la rokom ka chungo bura ma Kasipul though aliacha during nomination. Gine joma noweyo kaso dhi osiro Boyd Were for the ODM ticket. No, he went for the thing. Yes. What I know ni Adel Ottoman has some hospital facility around here. Yeah. College, something like. Yes, koro ochaluongowaga by the way to cover few things there. An anti-corruption court has ordered Homa Bay County Public Health Director Adele Ottoman to refund nearly 11 million after finding him mano nonego bedo him donge. After finding he He unlawfully held two public jobs and drew salaries from both. Justice Benjamin Musyoka ruled that Dr. Ottoman must repay 10.9 10 million 991 actually en ena en 10.9 million. Nikech en kanyo milion 10,991 700 kod siling 12 ewi. Siling 12 to obi amiye. Inyalo ni inyalo solo ne matin. Siling 12. Inyalo solo ne matin. Tino bed ni en ng'at mane owuotho maber damiye mang'eny, lakini koro siling 12 tanyalo miye nyakoro Mungu Jwang'. And then mbele kanyo kwadhi e ite mar adi, Brenda? E ite mar 16. Wan e wechego mag pinje E pinje maoko, ripot Iwacho yango kanyo nang'o? ni fuel prices surge deepens peril for Trump over Iran. Kaluwore gi lweny madhi nyime kind piny Amerka gi Israel kaachiel koda ka Iran, wechego eko mag fuel koro tiwacho ni dwa bedo koda ka dwa bedo matin. Wanyiso ni wan joma ringo gi gine koro nyaka watang'. Wachomo Wanyiso kama ni pek mbele. Wabro rok rail ofukwa matut moloyo. Ka wechego eko ite mar 16, ite mar 17 gin wechego eko mag lendo. Lendo mopogore opogore. Mopogore opogore. Gichakre achaka kamano weche mag ohala nitie ite mar 18. Tenders to youth, women and people living with disability Decline declined further. further. Ibiro isomo lipot maket kod mano. Ite mar 19 gin Kenya Stock Exchange. Wechego eko kaka siling ringo, Ite mar 20. Agaja Meli kod Kwano. Kwano. 21 lendo, Lendo. 22, 23. Mago mana lendo podi. Kanyakla koda chenro mag yamo magoro lal go chakre kanyo mana matin nono. Ok ging'eny, aneno mana kanyo Beatrice Jeiza Lugongo kod ng'awa? Edith Mbone Mutongi. Kanyakla koda migosi Michael Njoroge Muhiri. Mildred Nasimiu Baraza. Kanyakla koda Simon Thuo Muhia Kashahi. Mr. Joseph Rafael Ngare. Onge onagi. And then aneno kanyo lendo mar paro, death and funeral. Oh, en ena tho. Chal ni chal ni Otimo otichudo maber. There are people with People with those are Lucy people with. Dorothy Kubasu. Aneno kata kaka ondikne gi madoido. Gihero nyaka font. Gin agina people who have passed there. Family and friends will meet at Sitam Valley Road on Wednesday 18th to Monday 23rd and 24th from 6 p.m. There will be a memorial service at Sitam Valley Road, Nairobi. Winjo kumoleme? And Village Kakamega. Homestead in Bushiangalanga. Bushiangalanga, Kakamega County. The burial service will be on Saturday, 28th March. That's next week, but one. Huh? Yes. Jo Kakamega, mwana wefwe orie. Wana ingo ite mar paradi 26. Gin weche go mag tuke mabende olak e ite mar 26 kanyo. E tugo goeko mag agoko kata rugby aneno kanyo ja Kabras nitiere kanyo. E sigana ite mapiyo picha machon donge? Yes. Ibiro somo lipot maket kod mano ite ma mbele kanyo kane wach momako wang'a ite mar 26 na ahinya ite mar 27, pressure on Fred Ambani, Ambani. As AFC face Nairobi Nairobi. United. FC ni en Leopards. Iran wants World Cup venue shift to Mexico over safety fears in US. Ikele Kenya. Tuni gikele Kenya. Itenro mogik nyaka romo ga pod weche go eko mag tuke. Why Kenya stop runners give indoor racing a skip. Skip. Inya somo lipot maket kod mano e ite ma ogik no ero mano mar adi ite no ero ma mbele kama ne en 27 orumo kod ite no ero mar 28. Mvurya steps in to resolve cricket Kenyan impasse. Salim Mvurya, Salim Mvurya. Mano jatend migawo mar weche tuke. En migawo mochung' ne weche go mag tuke. Atemo go wang'a studio mar ariyo kocha. Aneno ka weche beyo abeya nyaka Ramogi Ajwang'. Wachano mondo wabed koda wendo kaendi. Kata kamano wan kod geno ni thuolo machuok mabiro mbele kaendi wadhi bedo kod wendo Yes. mondo mi watwago achiel ariyo adek Matimore e pacho kae. matimore e pacho kaendi. Aha. Wakaw yueyo koso wadhi adhi nyime? Anyalo ranga ranga ni to ang'o madhi nyime e oboke mar The Standard. The Standard kaendi itenero mokwongo en kanyo wacho nang'o? Unpresidential. Unpresidential. Manyiso ni ok gi Koro ok chal gi ker, ok chal gi ker. Chal kode. Eh, ok chal kode. According to kaka wang'eyo ker, kata kaka ng'ama ker onego bedi. Wechego mowachore nyoro, koro gin agina ok chal gi ker. Chal achala kod ng'ato kata in ok anyal wacho gi ka. Ok chal kod kite. Ok chal kod kite. And then ok chal kod the word miluongo ni His Excellency. Weche manopilre e dho jatend piny owacho ok wuog e dho His Excellency. Yes. Kata e dho Honorable. Mheshimiwa. Mago titles ma kiluongigo jakom. Jakom. To in ng'ama lich ahinya. Eh, ng'ama jakom en ng'ama jakom. Exactly. Chairman. Whatever happened to presidential decorum, comma, question mark. Yes. Whatever happened to presidential decorum? Ruto's 4-day Western tour, meant to showcase development, instead became a shocking display of insults, body shaming, and personal attacks. Opposition leaders were ridiculed for their families, habits, and political failure, while the president boasted of his achievement, a platform that should have inspired hope turned into a spectacle of unchecked profanity and political threat. Unchecked. Ket weche moko ka e quotes, wechego ma ker owacho. We have a person possessed possessed with the spirit of tribalism, hatred and division, is moving in churches, funerals, and on the roadside, Roadside. telling us nothing. The person who has gone to the bedside of his dying brother to manipulate his will and inherit the widow Widow. and orphans of their property. Okay. He He has no moral authority to lecture or tell us anything. anything that is not personal, A person to lead. person to lead anywhere and anything. I am giving him a notice. We will not allow him to mislead this nation, a character Who has who no has no morals. morals. Lastly, there's another one, and I was even shocked. I heard him yesterday saying, Ruto is not sleeping because he has lost weight. Indeed, these people are fools. They are overrating, yet they talk about me cutting weight. Weight. I am intelligent enough to know when to reduce my weight so I can focus on what I do. I am disciplined enough to know how much to eat to stay alert. For you people, you have eaten so much that your stomach Protrudes. protrudes and your head looks ready to burst. Editor ma Standard. Nasikia hii ni Gen Z. Kendo ni gichiemo mang'eny ma Ochamo chiembe. ma Wach ni Matiang'i nopenjo nade? Joseph kane wacho gido gi dholuo gik ma Ruto wacho ketgi ane gi dholuo. Very nasty. Gin weche mok nyal wach gi dholuo nyaka mang'eny. Wawa waten gi dho mbogo kaka wateneno. Ite mar ariyo? Ite mar ariyo wacho ni PS directive echoes and diplomatic trend by embassies and ministries. Foreign Affairs Principal Secretary Korir Sing'oei has been sucked into a court orders defiance saga involving the Japan International Cooperation Agency. The PS is accused of directing Inspector General of Police Douglas Kanja to deploy diplomatic police officers to prevent court officials or auctioneers from accessing Japan International Cooperation Agency properties. Koro Oprotect. JICA ni kara en ga Japan International Cooperation Agencies. Kauna kayude. Every day you learn new things, eh? Yes. Jomoko be odhi e doho kakwedo yiero mane oyier godo Atuoli kod Lange. Inene kanyo? Yes. Court election of Atwoli and other COTU official challenged. Kaw thuolo mari mondo mi ing'i report maket kod mano eka ite mar adek. Wacho kanyo ni hunger pangs, a third of Kenyans starving, 18% children stunted. Kech kecho. Kech nego ji pacho kaeri. Kwan atamalo adi? Ka wach mobe dwa medore ni, ngima koka dwa medore. Aibo hadhi adha. Mm. Ihadhe hadha. Ihadhe adha kaka odhino. Ok ochuno Omedore chiele. ameda to wadhiro adhira. Ihadhe hadha. Mm. Chief Kadhi invites Moon citing experts to mark end of Ramadan. The Muslim community expects to bid bye to fasting for 30 days, marking the end of holy month of Ramadan and ushering in 2026 Eid al-Fitr celebration expected at the end of this week. Oh, en giko mar juma ni eri. Yeah. Maneno ni. An ma koro osebaga. Kuni kuma chope no. Neno ka koro osebaga. Osebaga. Osebago Abdul Nasir Swamad. Ite mar ang'wen kanyo nyakolo mag jong. President's profanity shocker as he ridicules opposition leaders. En report mabende nwasomo ni ite mokwongo no nyakolo mag jong. Yes. Olak nyaka ite ni eri mar ang'wen. Gachagua sustained attack on Ruto over Nairobi Hospital. Mano be somo kaka migosi Gachagua oyudo hinyruok mopogore opogore kotenore koda monj mabende nomonjego e gi weche to. Yes. Ok physically gi weche kowuok kuom jatend piny owacho. Ite mar abich aneno ka ne Winnie Odinga. Wacho kanyo ni Winnie Odinga to go for deputy party post. Noyudo sir. Yes. ODM Nairobi delegates say they will push for a fourth deputy party position to accommodate. Winnie. Oh, gin ga adek. Gin ga adek ma sani wan gi Abdul Swamad. Samad Nasir, Simbarati and Gik no kidhi ng'eyo. Asenyono ni gagi. Mar adek. Anyono ni gagi. Mar adek apare kata olala. Asenyono gagi awe. Obiro biro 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 ya. Kidhi yudo. Oya from Western. Ok idhi yudo. Osebagni. Parnago parnago. It's either Osotsi or Otiende Amolo. En Otiende Amolo. Otiende Amolo. Otiende Amolo mancho. Eh, Otiende Amolo. Eh, osebedo koling' e weche mag broad based nikech en jatend. En achiel kuom ah en en jakom en Osotsi. En eh Otiende Amolo en jakom. Jalup jakom actually. yes. Yes, Osotsi. Donge gin mage ni kokocha to jomoko ni kokoni. Eh. Joredido yawre uru. Gi jo Omwana Wefwe, Waluya. Mwana Wefwe Waluya. Eh, Osotsi. Itedo mar auchiel nyaka Ramogi Ojwang', aneno tipo kanyo mar laktar Job Obwaka ofwayo ne oganda. At 80, somebody is a medic. I'm just wondering, by the way, gima nobiro kuongo biro e pacha ni this guy onego bed ni ose dhi e yueyo, dhi e retire koro weche mag The law says we retire at 60. 60, 65. Yes, 60 to 65, depending on. No, Neno ga ni people with disability at 65. Maybe in disability. But he's already 80, not 60. Wacha notamo dhoge react timo nade. Ng'eyo. Tipo mar Mudavadi nitie ite mar abiriyo Mudavadi's office 6 280 million for urgent security upgrade. Where? Eh. Donge gin mane gidwa mako Kibe cha ni wewe umevaa kofia ya Iwinjo clip no mar speaker. Mano kalo na. Speaker nyo olawo ng'ato nyoro e bura manye gintie Bungoma. Ojana mane heckle. Okay. Osieme matek kowacho ni wewe umevaa kofia ya military. Ujue naweza tumana hapo uchukuliwe saa hii. Na Land Cruiser. Obuogo onge mokebe no. Lobby mineral must be benefit Benefit Meru. Mineral must benefit Meru region. Mago report mag kunyo mula. Ite mar aboro nyaka Ramogi Ojwang'. Parents fear rogue school heads, Heads. could lock learners out of exams. Bas, gini koro escalate. The ywaruok e kind moko kuom jonyuol ma jo wacho ni jopuonj osebedo ka sando nyithindgi gi nyithindgi. Some principals have been accused of failing to register students with fee balance. Okay. Next says With the fee March balance. the March 31st deadline for candidates to for candidates registration would not be extended. Who is paying for examination fee? Parents do. Nyathini osebedo wati gi curriculum machon. Nyathini osebedo e school kuom thuolo marom nade? Higni ang'wen koro. How much is the examination fee? Let's pay. I don't know for form 4 is it Tulipe. it's 2000. Tulipe. Hata kama 10,000. Wazazi walipe. Let's pay. Let's keep peace with people. The Bible says so. Okay. So it's the examination fee. Ema kelo wach. Ema kelo wach ka? Nitie jopuonj moko mawachre ni buogo mar wito oko kata rem ma ok oregister nyithindo nikech gin arrears mag fee. And I say, let's pay. Walipe. Walipe. Walipe school Four fee. Good years ka nyathini dhi e school. Wawuondo ni en 3,000 mar examination. You can't afford that all those years? Yeah, their parents cannot afford. Adwa wacho pole. Adwa wacho gimoro to. They can't afford. We understand parents. Now, let me ask you a can't question. afford. Why are you having what you can't afford? What do you mean? Why are they having what they can't afford? The chik wacho ni nyithindo nyaka dhi sikul. Whether Nyathini oa kanye? whether you can afford. Whose kid is this? Okay. Are you trying to say we should stop having kids? Have what you can sustain and keep. No. I strongly stand on that. You know, sometimes I want to have like Let me three. tell you. Yeah. I hate walking in the street and seeing kids walking in tattered clothes. And let me tell you something. Just in the name of I'm bearing a child I cannot take care of. People who come from, let me say, poor background. I'd rather say Humble. poor. Humble back, good. Humble background. Rieka samoro. Iria kabisa. Wewe. Joma bedo ka lwetgi nok yudo matin. Hao ni watu ndio wanakuanga wanazaa. Ema penjo ni nang'o? I'm also wondering, by the way, why do you just give up? You have one kid. Koyieyo. You have one kid. Anditi. The school not nyathini noweyo the school, and then you still give birth to another one. Give birth to another one. Family planning Give up nitie. another one. Why can't you plan your And family? another one. Ng'ato gonu simo ni an gi nyithindo 8, 4 e secondary, 4 e junior and plus down here. Nyuol nyuol moluoro luoro luoro Exactly. luoro. Let's come back to this story. I'm of the opinion ni kapo ni nyathini osebedo e form 1 nyaka form 4, Makoro dhi timo chul penj. pes penj. Chul pesa mondo nyathini Chul. obed registered. Wawer gi By weche the way, the mang'eny. government bende ok Uchando heads nono. ok bi yie mondo mi nyathini obed registered koka ichulo that amount. Uchando heads So who nono. is supposed to pay? Wachul pes penj, wa clear fee. Ang'e ni mano is also another thing. Yes. How much is a fee in a public school? You mean the day public school? Yes, they're just paying lunch program. Yes. So for the day schools. On the highest in 8,000. Not in a month, in a whole term. In a whole term, yes. So walipe. Walipe. Walipe school fee. Achung gi jotend skunde. This one I'm saying this, Brenda, as we conclude on that. Yes. Onge kaka inyalo ta school kionge pesa. The moment miwe mok ita school, Yes. eka jonyuol go be will be on your neck again. Ehe. Seno ka gimonjo ga Nyithindwa kene gine, nyithindo ok chiem e school no, Nyithindo oket ok nyithindo chiem gorungi, jo ang'o mosetimre, japuonj ni chamo pesa wa, pesa maonge japuonj chamo nade? Ka mar chulo examination fee ema Ema ionge go. problem. Let's support our schools. Nyaka jopuonj mapok ochulo school fee go koko ni Ing'eyo ni nyithindo sirikal ber. chopo pesa miluongo ni capitation e school kolewo. Exactly. Mondo mi koro skunde gi ta oringi kod gope ma gintiere go is also another thing. Nyocha kwaneno kanyo ka iwacho ni in papers kata e forums mag siasa ma whatever kuonde ma jotelo gi wuoye giwacho ni wasegolo pesa kama Wase. wase Tumeweka. in the Tumetuma. on the ground pesa E is not- account it's pesa nowhere. onge Pesa jo. onge, pesa is nowhere, To kobiro, but to biro wase- matin. wasetimo kama. Iwinjo Brenda? Rach ni pesa madonjo e aguch skunde kobiro To biro to be biro matin. matin. To nya yudo kisekawo gowi. Yes. Another thing ma bende is eating on our heads in e skundewa en niya. Piny owacho nogo budget. I couldn't know that was 2.8 Yes. last. Mano piny owacho go kwano. Go kwano tiende niya. Skari gunia achiel pesa adi? Yes. For example, ne giyudo ni en siling 3,500. Sani pod en siling 3,500. Ok nyal bedo. It escalates. Oseidho mosedhi malo. Bando gunia achiel ne en siling 3,000. Sani en siling 9,000. Yes. 9. To mano e gima sirikal pod orogo pesa. Meaning gioro pesa according to kaka Higa cha. higa gik moko ne chalo Kane gi skari ne en siling 3000 2026 206 kod mano e gima pod gitiyogo. So the government inyo skundewa. Exactly. Giinyo our schools, gi Koro. frustrate nyithindwa. Wach mok dhi moro heads gi. Mano emomiyo ka nye giyudo thuolo mar kawo jo grade 10 Yes. to gikawo ka gima piny dar. Mano be awe mana gi kanyo. Mano emomiyo ka nye giyudo thuolo mar yako grade 10 sana sana C1 Ehe. ah nye giyake. Yes, one schools iwacho ni Giyake nyamina niga. E Murang'a kucho wechego eko mag oula. The same page. Yes. Floods expose land sellers. Oh. Miye joka jana mwinje wachna machuok. Eh, joma usa usa iuso ni kuma rach iuso ne usa kuma ong'e ni kato onge gima ibiro time malong'o ok inyal gero ot nikech oula and whatever iuso ni Koth nyochwe ma koro joma ne dwa nyiewo lope obedo joma riek. joma oweyo. Weche go eko mag Kilifi. Kilifi state ready to tackle Sabaki floods. Ehe, mago be nitiere kanyo. Kisumu. Elders urge unity ahead of polls. Mano ne wasomo mano Mikael Nyadendi Olivia. Yes. Heads on spot over grade 10 uniforms. Migori kocha. Mapiyo piyo ite mar 9. Senators raise concerns over state of key facilities at Wilson Airport. Niwacho ni Senator Osotsi wants authorities to address safety concerns at Wilson Airport. Zoni Wilson Airport kocha chal ka gima weche go eko mag wuoth mag ndege samoro mbekni ahinya weche go eko mag arita. Yes. Government earns my government tender to start to To start despite court ruling. Star Star newspaper go Star Money. Magi gik momiyo iwacho ga ni court koro to nitiere kaka onge teko e pacho kae. Ite mar 10 funding gaps raises fear over tutors health cover. Weche go eko mag chulo weche go eko mag weche mag thieth ne jopuonj nitie ite no mar 10 kotenore kod weche mag somo. Homa Bay kocha Wanga nominates Onyango as deputy governor. Makes changes to Her the cabinet. her cabinet. Weche mag joma bego be nitie ite mar 10 ite mar Kata kanyo neno heavy rains to intensify as death toll now hits 71. Oganda mosetho kotenore kod aula ma bende oseyudo ji pacho ka kod koth moseketho mwandu sani osechopo Ji 71. 71. Yes. Gima nodhira ni naneno ka number of men mang'eny, number of men They are the darers. mosewito ngimagi. They are the darers. Yes. Nitie gima iwacho ga ni gimomiyo chwo ema wito ngimagi. Ng'ama dichuo boneno ka mach chi kakni ka to obiro temo mondo ogem ng'ato ni kocha. Koro chikre. They are the darers. Kaka ni most of them kamoro gineno ka ng'ato dhi. To Gitemo gin mondo ma gitemo gisave then gi. they plunge again with that person. Yes. Ite mar 12 nitie goro mar cartoon, pach josomo kod pach jondiko. Aneno kanyo ka Bungoma oting'o san, Dhigo, Kakamega be oting'o. Okay, mokwongo, dhoot en dhood jo Western. Yes. Oseyaw maduong' kabisa. Ing'e gima timre ka? Wadhi kumitoke. Projects nie wheelbarrow. Yes. To dhoot oselor. Joma osedonjo matin gi ema yudo gikeni. Ker Ruto wacho ni this is locked. This is locked. King'iyo Busia, oting'e. Busia osetokne. Busia oseyudhe odhi. Oh, Busia osetokne. Kakamega, Bungoma. Koka donjo gi Koro sendegi, kodonjo gi sendegi to konigi ni it is locked. Onyisogi ni projects oselor, dhoodno oselor, dhoot oselor. So To Busia oseting'e. Jogi wacho ni jo Busia County ema yudo nini. To Bungoma to ok yud Bungoma nyibaye mana weche. yawa. Bungoma ok yud chenro mag Nyo yud mana why? promises. Vihiga ni nono, Bungoma ni nono, Kakamega, Busia chal ni dhi maber kod jatend piny owacho. To jogo ba onego bed ka nitie mana jotelo manie piny owacho. Exactly. Eh. Then the goons who came to my home did not come from nowhere. There is power behind them. I believe the president is using them to push me out. No Rafael Tuju. Yes, yes. Oh. Aneno kimanye matek mokalo wuod Asembo. Amanye nitie somo kura, nene malo kanyo. Mano wuod Asembo no koko mor. Onego agochni osiepani. Awinj ane kaka weche dhi. Nyok adwa gochoni nikech nye pod mirima kaka, mana kaka nyok idwa gochoni Adel. Ottoman to kata should schools be banned from selling uniforms? Uniforms. Were they selling in the first place? Yes, schools nowadays sell uniforms, including the primary school unaambiwa eti uniform wanauza shule elfu. No, I've never seen them sell. They sell uniforms in schools. They don't allow students. Are there shops for uniform in schools? There are no shops for uniform in schools, but there's a department in schools Ero. handling the uniforms. You take uniforms from school. You don't take you don't come with any uniform from outside. And in fact, Could they be agreeing with the dealer? Imagine, yeah, yeah. And imagine ukienda kuchukua uniform from school, also if you are a new student mabedo admitted, ichako gi uniform. Pesa uniform to oyawo nyaka school fee. Tichako gi uniform. You must clear for uniform. Donge nikech nyacha ugo budget higni mokalo chien to tamru improve budget. You, schools to onego bed banned from schools. Watu washone uniform nje. Eh? Watu Eti washone- bi gi law moro madhiambo adhiambo Ng'ato ka. ng'ato bi gi mare. Madhiambo adhiambo. Ok adhiambo adhiambo. You just come with the correct uniform. Ite mar 14, 15 pach josomo kod pach jondiko nitiere kanyo. Ola. Aneno tipo kanyo mar Chief Justice. Ing'e mama? Nyaheron. Oduor. Ma Oduor. Mano Oduor. The one who was the Attorney General. Yes. Actually not Chief Justice, Attorney General. Attorney General. Ite mar 16 lobby in court to block Infrastructure Act. Katiba Institute argues that the act was enacted by National Assembly without involving Senate. And then the petitioner says the fund is operating outside the public finance oversight framework. Som lipot ma kama ket kod mano. Ite ma mbele kanyo nitie obok ma balang' mawuoyo kuom weche mag ohala. Modhi adhiya. Olaka alaka kodhi nyime kanyo nyaka ite ma mbele go eko nyaka Ramogi Ajwang' kaw thuolo mari mondo mi non kiero weche go eko mag ohala. Nyaka ite And mar then- 17. Ite ma 17 Wan nyaka kanyo gi mag county. e ma county sano tipo kanyo mar PS Oluga. PS Oluga. PS Oluga warns budget cuts will cripple hospitals. Idwa ng'ad Sekta mar chudo gi thieth be koro ywak ni kong'ad budget, kong'ad yodok chien, to koduong weche budget mar tije osiptende biro ng'ol. biro bedo koda ka ng'ol. Onge kaka gibiro chiedho. Yes. E Kakamega, Kakamega County M-Pesa attendant shot dead. Police in Matayos constituency have launched investigation into the fatal shooting of an M-Pesa attendant during a robbery at Mundika Market. Eldoret, Eldoret man charged with the 1 million land fraud. A businessman who allegedly defrauded a couple 1.1 million before disappearing was yesterday brought before an Eldoret court. E gwenge kumago mag Trans Nzoia kocha thousands of IDPs still await justice. Almost 2 decades after the 2027-2028 post-election violence, more than 200,000 internally displaced persons pod rito chudo mage. From 2007 2008. Onge geno. Donge omiyo ne goro mar Cartoon Nation no goro daicha kamacha. Ng'ama wami? Migi Ng'ama wami wami? Ng'ama wami? Miuru agencies kendgi miuru Kericho. Father kills son in altercation. A 70-year-old man was detained after allegedly killing his son 40 with an axe during a domestic altercation in Ketingoi village, Bureti sub-county. Court orders ex-county official to refund 10.9 Million. Donge ang'isi ni 1.9. A lecturer at former Homa Bay County official has suffered a major blow after the High Court ordered him to refund 10.9 million in salaries he fraudulently received from two government institutions simultaneously without rendering service. Kwani hawana system? Adel ne en ghost worker. Yeah, you don't know that. He was a ghost worker. That's what they are saying. He started But you know he's a pastor. He was an, he's also a pastor. Yes, That Jadolo. part, that of, part of pastor Takakia. He's a He was Jadolo. earning while not working. Working somewhere else. Okay. Already earning. Kik waondere A job. ka wadwa ng'ute omoko e jok. E weche go eko mag ohala, judge nod to auction of Chase Bank property over 1.3 billion. Debt. Do koro yie ni mondo mi kambi no ero kata bengi no ero mano mar Chase oma mwandune ma kore dirom bilion 1.3. E weche go eko mag ohala kata kaka omenda ringo be nitie ite mar 19. Ite mar 20 20 gin wechego mag pinje maoko. Pinje maoko. Nigeria tripled suicide bombing kills 23. Wound more than Wound, 100. wound more than 100. Eh, Nigeria. Nigerians temo lero yawa. Nigeria border age. Nigeria. Around 400 killed in Pakistan strike on Kabul rehab clinic. Pinje maoko. Sri Lanka kocha. Sri Lanka cuts to 4 days week. As as fuel fuel crisis crisis bites. bites. Sema chako. Weche mag modhi koro osechako kayo oganda kotenore koda lweny madhi nyime. Ineno kaka ji opangore ne wach fuel piny kanyo. Israel says killed Iran security chiefs Larijani. Larijani as Middle East war deepens. When poverty goes viral, dilemma of Farelala Tuare. Gin wechego eko mikayo thuolo mari mondo mi ing'i lendo mag kute fwambo kod keyo nitie kanyo. Agaja meli kod kwano. Agaja meli kod kwano nitie ma 23, 24 lendo, 25 weche mag ohelni nyaka 26 odhi nyaka 27. 28 lendo mag ute fwambo kod keyo, 29 gin weche eko mag tuke. Kenya women set for Tough battle for medals in Poland. Poland kocha. Okech. Ano tipo kanyo mar Mercy Okech. Okech celebrate after winning the 400 400 meters. Mercy Okech. Okech temo. Yes, Okech time. Thank you, Okech. Ehe. Itema mbele kanyo neno Battle of Titans in the off of six national champions fight. Weche mag tuke mag skunde sekondar tipo kanyo mar Hospital Hills Meshak Roberts celebrate Meshak Robert ni nwasomo the other day donge? Nikech an janyuol neno neno jogi maber jok mambogi. Tuke mag skunde sekondar chakre odiochieng' ma kawuono. Yes. E skunde yawuoyi ma Maseno. Aneno kanyo Pulse. Nwasomo gi nyoro. Kaw thuolo mari mondo mi irang weche gi eki mag tuke. E bathe koni aneno kanyo it was pure joy at Nairobi Region Hockey Mwiki Secondary School after they defended their title with the 6-1 victory over Pangani Girls. Eh? Yes. Magi jotuk ang'o? Koro ineno nyadendi morwako wiye gi fatakra no. Ing'e fatakra? Anene. Do you know fatakra? Ah, kokia kiwacho no koro aneno fatakra. Anene live live fatakra. Fatakra re. Actually, I'm misleading you and you're agreeing. Gwenge kuma Kisii, Kisii School upgrade sibling rivalry as they fight for Rugby 15 trophy. Ehe. Kisii School, Kanyalotunga, Mosocho and Nyambaria boys will be upgrading their sibling rivalry. Okay. So mano iten mambele kanyo. And then schools heavyweights, Kisumu Kisumu Day, Yala and Nyakach girls are Eye victories. victories. Hey. Ano tipo kanyo mar nyathi Maseno miluongo ni hockey player celebrates after Ma nyathi Knocking Maseno. out Kisumu Day in a past match. Past match. That was last year by the way. Mano last year. Because this kid is out of school. Koro magi pichni mane jo standard nigo. Magi e pichni mane gin godo. Is out of school. Nyiso ni osetieko. This kid dik mane osetieko. Not unless notieko higani. Okay. I'll check. Kosetieko kata pod entie. E, mogik kanyo gin weche go mag tuke itenro mogik e English Premier League nitiere kanyo. Liverpool manager Arsene Slot instruct Mohamed Salah. Yes. Salah to kuliel tike yawa. Gikanyo nyakoro mga jwang'e mwachopo godo weche go eko mag dwaro mar oboke okinyi maket kod mak mana ka nyanam nigi wach. Aonge wach moro amora. Ning'iyo Salah. Tik Salah. Ang'iyo Salah. Ahurumia ne Chelsea. Ei, Chelsea. Ang'o osetimo Chelsea? Chelsea, Chelsea. Iwacho ni team Chelsea team ma kisupport to bed gi yath machiegni. Kata sha onego bed ni koro cover juzi Chelsea. I'm a supporter mar Chelsea, I'm telling you. Kwaya kata idhi ng'iya ni kat beat na ni sawa. Okay. E nyorodhwa Pause. gotieno. Anya ng'iyo sani. Ng'iyane. Wakawo yweyo machuok nyakwar mag jwang' ka waduogo to twak mago gigo eko mabende otimre e gwengewa e pacho ka kanyakla koda pinje maoko. Luonga ni Justice Adoya Wuod Seme. Kaachiel koda ka an Brenda Genyo, Anyasuba Nyanam. Piny koru tauru gi mare, emomiyo Color TV e chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Ka bende Warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar wechego eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Kendo goyonwa siboi kwotho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Yugi kendo waneno hera mare machwere usiere. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi Ruodhi. Nitie nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo aletayo maishani mwangu. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Nitie nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo aletayo maishani mwangu. Riwri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Utushindie, ulimshinda jangwani, msalabani mwovu. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang' School. Chenro mar Bang' School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang' School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro utauru gi mare emomiyo Kala TV e chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Ka bende Warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar wechego eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Kendo goyonwa siboi kwotho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi Ruodhi. Nitie nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo aletayo maishani mwangu. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Nitie nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo aletayo maishani mwangu. Riwri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato Maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Utushindie, ulimshinda jangwani, msalabani mwovu. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang' Skul. Chenro mar Bang' Skul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang' Skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar Chal Pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisie motimore e pewe duto mana e Kala TV. To piny koro utauru gi mare. Emomiyo Kala TV e chako odiechiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiechiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiechiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Kendo goyonwa siboi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi Ruodhi. Nitie nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo aletayo maishani mwangu. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Tia nguvu nisirudi nyuma kwa mapigo aletayo maishani mwangu. Riwri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato Maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Utushindie, ulimshinda jangwani, msalabani mwovu. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang' Skul. Chenro mar Bang' Skul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang' Skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Piny koro taoru gi mare, emomiyo Kala TV e chako odiechiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiechiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiechiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kitho.